Migao mar thieth kidek bedo kod pek e tayo chenro mage kata obedo ni ne oketne omenda maromo silings bilion 138.1 e hik omenda mag 2025 2026. Ma en tok yangore ni moko kuom chenro mag thieth ne ondus bajet maggi manyalo biro keto pek e tayogi. Jakom mar riwruok mar lakteche KMPDU Laktar Abedan Mwachi wacho ni okang' ma kamano kelo luoro e sekta kaka ibiro tayo chenro mopogore opogore. Fedha zimepungua katika primary health care, kwa hivyo zitatatiza kabisa zile shughuli za primary health care katika kaunti 14. Vile vile kuna upungufu katika tendakazi ama niseme infrastructure development, zile manage equipment scheme ambazo zilikuwa zinatolewa ufadhili katika kila hospitali. Upungufu huo umedhihirishwa katika bajeti hii. Kwa hivyo kutakuwa na shinikizo la kutoa huduma zile za specialist care katika hospitali zile za rufaa. Bende oseyo okang' manokaw kod piny owacho mar biro nduso bajet e kuonde thieth madongo e pacho ka malero ni biro rocho chenro mag thieth mochuno ma oganda thoro dhi e kuonde thieth go mondo mi giyudi. Hospitali zile kubwa za rufaa ikiwepo Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital na zile hospitali za rufaa ambazo huwa ni parastatals zimeweza kufinywa katika mkato wa bajeti. Hospitali za rufaa kwa mara nyingi huwa zinatoa zile specialist services kama vile za upasuaji, kama upasuaji wa moyo, orthopedic surgeries, general surgeries. Kwa hivyo kama kuna upungufu katika bajeti ya hizo hospitali kuu, zile specialist services haswa zitaweza kuathirika. Dul